judiciary gi IEBC. Mar ariyo anyalo wacho ne oganda luo kama. Sani president en William Samoei Ruto. Onge gima dhi loko rekanyo. To kun gi chwang ma wasebedo go ni ng'atwa no rem onego wagole chunywa. Okel gimoro maber ni Hustler Fund. Kanyalo wuoye matin. Hustler Fund en gima ochalo kaka sako to imiyo jopiny. Imiyi tiduoge gi interest. To mae pesa mar jopiny. En pesa ni pesa na pesa weda gi pesa jatelo. To kete kamoro ni kikawe matin tiduoge gi interest moro. Titimo giri moro biashachi moro. To iyudo ni sani nitie jotelo bende magoyo Hustler Fund. Iwacho ni onge kia otimango. To iyudo ni Hustler Fund operate kaka moko. In fact en better oingo moko. Koro wawe bedo gi mirima ni koro kwa nyal kao Hustler Fund nikech wan joluo ne warem. Wadhi wakao pesa mar Hustler Fund obro konyi ka ok okonyi to dhi konyo ng'at moro mabro ndiki omiyo kawe mondo igerri godo mondo wasud Kenya mbele. To kawe te duoke ro kamana enya masina Nyabwala Super Churchill kachel kod Ambrose